Ramogi juanga en juma manyien kawuono en wuok tich chieng' tarik 30 dwe mar abich higa mar 2022 mana kodong' mana thuolo manok kende ndalo 70 to oganda mapacho kaendi dhi e yiero maduong' mano chieng' tarik 9 dwe mar 8 higani. Machiegni chenro mar Piny okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'awo. Oyawre nyako Ramogi juang kamoro amora ma intiere. Ageno ni Ruoth Nyasaye oyaw ne piny e yo makare kendo ichako jumani e yo maber mana kaka wantiere kae mar kelo ni chenro marwa mar okinyi makawuono achiel kachiel kowuok e studio marwa mayudore boma ma Nairobi kae. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi juang oyawre kamoro amora ma intiere gwenge ma Anderson Arena wacho kanyo ni Maka Sembo koso intiere gwenge go mag Anderson kata gwenge go mantiere to kanyo Kisumu Union yudo weyo machalo nade amoso mana jo Kisumu kinyi makawuono kaachiel gi jogo mantiere libamba ma kaunti ma Kisumu ma be Siaya Migori uchio nade bure Nairobi kae un nade ka watero ote wanyaka e kaunti ma Mombasa Kilifi kaachiel kod ma Kwale kod Lamu do Agna Mchumbi warwa kuma chiegni e chenro ni mar Piny an nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas gi Sharon Uchio nade wachak gi Cleophas kawuono. Achio maber. Weekend obedo maber ahinya. Wacho ni tuke mag adhula mag Champions League rumo. Kendo tim mana asira ahinya nikech nokagomba ahinya ni Liverpool Real Madrid oyudo kombe kendo en mor mara kendo kwa chako kawuono kaka fan mar Real Madrid gi fan mar Manchester United ok waywak kuonde te wacho ywak mana kumoro achiel. Chiemo maber ogon Nyasaye erokamano. To into Sharon chiemo maber kata doko ni weche mag tuke ng'eny to kaero gi ang'iyo gang'iya kata kamano naneno ka odiera makama Liverpool notemo tugo maber kata kamano nologi. Koro wacho ni Man City gi Real mago gin joloch. Koko mana abachiyo maber. To inta keni chiyo na doki makawuono. Abachiyo maber weche go mag tuke gin weche ma ang'eyo ni Cleophas kaka jahera mar Real Madrid gi Manchester United gi Manchester City. Manchester. Okongiso ka en Manchester City kata Manchester United. Tekneri en gi Manchester kanyo. No amor nikech Manchester be nokawe Liverpool nokora nokawe nikech en mana Manchester. Abachiyo maber. Mano ber nyako Ramogi juang ng'ita keni ichiyo nade kama bende neno okinyi makawuono. Mana kaka pile kaka en timore pacho kawa. Mana kamano nyako Ramogi juang ichako oronwa ote mari e namba mar 2 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor_. Nyako Ramogi juang med tudri kodwa parni chenro mar kakwanene mabende chakre sari mar okinyi nyaka saa 4 mar okinyi ili bedo gi ng'eyo kaluwore gi weche mag siasa, weche mopogore mag dongruok mabende notimore e odirani. Koko mano abinyalo tudri koda achiel kachiel mbui maga iyuda @Sharon Ong'awo. Yuda kanyo e Facebook, Twitter kaachiel kod Instagram mara, TikTok konwe. TikTok kanyo @Cleophas Oluoch itudi gi Joyce kanyo be yudi kanyo TikTok. TikTok bende yuda @Joyce Oduor @Joyce Oduor. Sharon wacho ni kuonde tugo. Mana Sharon Ong'awo. Kamano nyako Ramogi juang bende inyalo kono wan ni neno wayo machalo nade SMS line maro en 3 no ma en chenro mar Piny kochako sani nyaka saa 5 mar onyango wadhi kelo weche gi duto kaka gimolo parni chenro mar mbako romo jofwambo wantiere gwenge mar kelo ni weche manyien go duto kako medo mana yudo gi e chal mar fwambo bende modhi bedo go kae e kinde makamago maga mbaka oromo machiegni nikech ma en Piny. We wakwongo yuda thund weche. I urge Kenyans to get vaccinated or to receive their booster shots so that we may put pandemic behind us. Jo Migori onego rang jotelo matiyo gi resources mantie, mwandu mantie to timo projects moko makoro keto counties wagi a national level.
Ramogi Ajuanga machiegni eneno weche manyien mabende wasiko ni okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono wachako kod weche mag lit kod kuyo mabende odonjonwa e mesa mar ka weche manyien okinyi makawuono kama jaod bura mar Abai William Kamoti Mwakale owito ngimane. Kamoti owito ngimane masira mar apaya mabende otimore otieno mapiny orugodo kawuono e wang' apaya ma Maziwa Mombasa mano Malindi Highway. Masira makamano otimore kara saa 3 mar otieno. Kamoti neriko osechwalo otese mage mag welo kaduol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pacho kae IEBC kendo nesepuodhe kod IEBC mondo olara kom makamano kendo kod otiko mar ODM. Moko kuom jotelo mabende oseoro ote mag kuyo kod lita oriwo Seneta Masiaya mano James Orengo mabende oro ote mage mag kuyo kod lita ne familia osiepe kod oganda duto e kar chung'od bura mar Abai kowacho ni giwito jalno mane ochiwore ne tiyo ne jopiny kowacho ni Nyasaye oket chunye kamokwe. Gavana ma Kilifi Amason Kingi bende oro ote mage mag kuyo kaachiel kod lita ne osiepe kaachiel kod familia mag mosenindo William Kamoti ka bende wacho ni obwok ahinya kuom winjo tho mar moluor William Kamoti Mwakale ma en jaod bura mar Abai mabende owito ngimane e masira mar apaya. Philip Etale bende oro ote mage mag kuyo kod lit ne oganda mar Abai okowacho ni ninde gi kwe osiepa. Roslyn Akombo oro ote mage mag kuyo kod lit ne familia osiepe kod jodak mar Abai okowacho ni en lal maduong' ahinya kaluore ni Kamoti en achiel kuom jod bura mabeyo mane otiyo godo e loso chike matayo yiero mane higa mar 2017 aka bende nochiwore ne tiyo ne jopiny. Oro ote mag mos kuyo kaachiel kod lit aka jalno bende en jaod bura makamkunji mano Yusuf Hassan bende wacho ni entiere kod lit kod kuyo kuom wito jalno mano tiyo godo machiegni mano William Kamoti mabende wacho ni notiyo ne jopiny mar Abai e yo makare ka bende nen jalno mane ohero tije ahinya. Oro ote mage mag kuyo kaachiel kod lit ne familia kaachiel kod osiepe mag mosenindo William Kamoti. Bende medo paro ni jaod bura no mano William Kamoti ne jaod bura mar Abai owito ngimane e masira mar apaya. Nyasaye mondo ket chunye kamokwe. Wan bende e Ramogi TV kae wakao thuolo makende mar oro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia osiepe kaachiel kod jodak duto mano e kar chung'od bura mar Abai e kaunti ma Kilifi. Ahinya to kindegi mabende ukale kama tek ahinya. Nyasaye mar mondo omi kwe. Kata kamano Ramogi Ajuanga ka wawere kod wechego mag kuyo kaachiel kod lit wadhi wechego mag siasa kama jalup jakom mar duond burano mar UDA mano Kipruto Arap Kirwa odara kendo odonjo e Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kirwa ne oyuoro romo mar siasa mane otelne gi Raila Odinga gi Martha Karua e kaunti ma Bungoma. Eric Owenga nigi ler makamano. Kisera makawuono mar ombulu mar Odinga no nyago lemo. Mae bang' duond bura mar UDA motele gi jalup jatend piny William Ruto wito jalup jakom mar UDA Kipruto Arap Kirwa masani odar kendo oriwre gi kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Kwa hiyo kuanzia leo mimi Kipruto Arap Kirwa nimejiuzulu kama mwenyekiti msaidizi wa chama cha UDA. Na nimejiuzulu kwa maana nimeona demokrasia inaenda kupambuka kama tutaruhusu kuwa upande ule mwingine. Baba mwenyewe amembatiza na kofia ya Azimio. Karibu nyumbani. Odinga wuon to nonyiso geno mar yombe yiero mar dwe mar 8 ka okoni loch mare oneno kadhi mana wuok e round mokwongo mar ombulu. Chini ya baba mimi sicheki na sichesi masaa ya kazi. Mukiona hii team hii ni ya wachapa kazi.
tupeeni kazi, mikono imezoea kazi, mikono ya baba imezoea kazi, mikono yetu imezoea kazi. Mimi hatuchukii yoyote, hata wale wanaomba, wale wapinzani wetu ni Wakenya kama sisi. Lakini wewe mzazi kwa nyumba yako, kwani hujui ni mtoto gani uwezi tuma kwa duka pesa isipotee? Sisi kura unazo tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri, atapiga parapanda, kwambia jeshi yake kumekucha. Sawa sawa. Odinga mana kaka lange mamoko nokiro lwete ne paro mar kuo mar ombulu moko ni riwruok mar Kenya Kwanza osebedo ka tudo gi godo. Mara hii mpira inaingia kwa gol kabisa. Tumepima. Atumana hata wale wapinzani wetu tayari wameanza kuwa na hali ya wasiwasi. Tumeanza wasiwasi. Wanatetemeka. Lakini waambia mambo bado. Nyinyi mmemshikilia baba miaka mingi, hata wakati mlima haikuwa inasikia. Kama mlima imesikia, nyinyi ndio mtawachwa nyuma safari hii. Tushikilie baba, kura zote siwe kwa kikabu ya Azimio. Twende safari moja, tushinde mara ya kwanza na over 60%. Tuwache hii mastori ya watu kulia wakati wa kura. Odinga manolimo gwenge kaka Kimilili, Bumula, Sirisia gi Kabuchai noyango ni pinje mamoko osaikre ne telo mare. Hakuna mahali wale jamaa tayari mambo yao imekwisha. Azimio tayari imefika. Sio? Niko watu wa Azimio. Watu wa Azimio dione kwa mkono. Hata akiweka IBC kwa bedroom yake, bado tutashinda yeye na over 60%. Kule mlimani, mukiona tukiongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa Martha Karua, na sisi tuko hapo, vindu vichenjanga. Jeshi about 10. Jeshi fire. Jeshi vijana fire. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kachiel kod jalupne Martha Karua koro onyiso geno margi seche magitieko limbe ma gwenge ma Western Kenya ni gibiro yombo kod kwanata malo 65 gi wiye kuma koro gi kwa jopiny mondo ochung kodgi e yiero maduong' maboro kendo gikoko kar rombgi. Odinga bende okwero jotelo ma Kenya Kwanza ni mondo giwikre mar rakre kodgi e yiero maduong' maboro. Eric Owenga, Ramogi TV, Sirisia, Bungoma County. Jalup Raila Odinga e yiero mabiro mano Martha Karua okwayo kanisa mondo onyis jo Kenya yo maler e kinde ma piny Kenya ochomo yiero mabiro. Karua wacho magi odiochieng' manyoro e gwenge ma Thogoti e kaunti ma Kiambu. Chris Owino oluonwa chenro makamano kendo losonwa report makama. Wende mag pako Ruoth Nyasaye, miel, sigalagala kod ilo opong'o alwora mar kanisa mar PCA Thogoto e kaunti ma Kiambu e kinde nyasi mar dhialo higni 100 mag riwruok mar joma mine midendo ni Women's Guild. Nyasi no oyuorie kod jalup Raila Odinga e yiero ma higani Martha Karua ma opwoyo kanisa no kuom kedo motegno ne ratiro mag nyithindo manyiri kaachiel gi bedo duol mar wakeni kod nyithindo manyiri e pacho kae. Nakumbuka PCA ilikuwa mwanzilishi wa kupigania haki za wakina mama, the girl. Kupeleka wamama shule, kuzuia kuadhiriwa kwa akina mama, FGM. Na hii kazi inaendelea. Na kila kazi inaendelea kwa kanisa haiwezi endelea bila kanisa lote. So this is actually a celebration for the women and for the church. I'm also very happy. You are celebrating 100 years. And just 2 weeks ago, I was nominated as a running mate to one of the main candidates, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. So it's like a celebration, it's like an icing on our celebrations
because irrespective of which persuasion, it's recognition and inclusion. Karua okwayo ute lamo mondo yang chung margi motegno kendo gichiw ranyisi kod yo ne jogo magitayo. Just one ask. We are facing a period like no other in our country. The difference between right and wrong is blurred, and that is very dangerous at election time. I just ask, those of us professing the Christian faith, can we restore the distinction between right and wrong? That way we save ourselves, we save our country. Ekindeno, jatend kanisa mar PCA pacho kae Thegu Mutahi ochayo josiasa kod jopiny manyayo mibadhi ka owacho ni jopiny nigi ting' mar tieko mibadhi kokalo e tamruok ka omenda mag mit bilie kuom josiasa. We do not need to overburden our leaders here to tell them when we elect you, deliver the following. It will be obvious. Because when they come to our homes, when they come to our places, we will not cheer them when they have stolen our money. We will not celebrate them if they are thieves. Nyasi no bende oiwore kod josiasa mamoko kaka gavana ma Kiambu James Nyoro kanyakla kod nyawadgi ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o. Riwruok mar Women's Guild ne ochakore e piny Kenya higa mar 1922 e gwenge mag Tumutumu kaachiel gi Chogoria, kendo sani en kod jokanyo mohewo 100 e pacho kae mangima. Kanisa mar PCA osingo mar golo chung' margi e weche mag siasa motenore kod yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Thogoto, Kiambu County. Toka pod wantiere wechego mag siasa en ni jodito mag Kenya Kwanza oseyo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kagiwacho ni gionge kod duoko malong'o ne midhiero mag jopiny. Kagiloso e counties ma Kirinyaga kod Embu e kisera mar Ombulu, jatelogo lero ni midhiero maduong' mokwako rowere mathoth en onge mar tije. Chris Owino nigi lerno. Campaigns mag Kenya Kwanza e county ma Kirinyaga biro jumbe ariyo kende bang' jalup Raila Odinga e yiero mabiro Martha Karua telo ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya e sero Ombulu e county no. Bana! Jodak maok e county no owuok oko ka rombgi, rowere kod jodongo, joma chuo kod joma mine e rwako jalup jatend piny William Ruto e gwenge ma wachore ni enie kod johera mathoth. Nataka kuhakikishia William Samoei Ruto ground ya Kirinyaga iko sawa na sisi hatujahama, si ndio? Nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Deep state ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? System ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Wale wanasema sisi ndio kusema nione kwa mkono. Mimi nimekuwa na huyu hasla number 1 Kenya pahali kwingi, and I have no doubt in my mind that William Ruto is the 5th president of Kenya. Mana kaka jodongo ne owacho ni sembe rombo ipimo kod nyawadgi, jodito mag Kenya Kwanza otiyo kod thuolo makamano e chiwo singo modhao ne jodak ma e county ma Kirinyaga. Kupigia William Ruto kura ni kujipigia wewe upate kadi ya NHIF. Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuzalishe chakula zaidi. Tumesikizana naye tumsaidie, tupange vijana na wamama kwa sako, ataweka bilioni 50 ya kusaidia watu wafanye biashara. Campaigns ma Kenya Kwanza koro ochome county ma Kajiado kod Voi county ma Taita Taveta chieng' wuok tich. Chris Owino, Ramogi TV. Duol matayo yiero e pacho kae IEBC osechako chenro mar puodho jolara kom jatend piny Kenya. Jochung' ariyo Patrick King'ori kod Justus Juma ne ochopo e nyim IEBC mar mondo mi opuodhgi. Jochung' 18 oriedi ni owinjore okal e puoth ka IEBC mondi mar mondo mi oyangi ka gichopo dwaro mar chopo kata mar laro kom jatend piny Kenya e yiero mabiro. George Bati nigi lera makamano. Mondo gichop dwaro mar chik kendo keto ikruok makare ne yiero madwe mar 8.
Duol ma ochung' ne yiero IEBC ochaka yanga chenro mar puodho jochung' 18 malaro kom 10 piny Kenya, ka nying jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka bende en achiel kuom jotelo manie listi mar IEBC. Bang' ne chwalo tese ma oting'o sei kod nonro mag jogo ombulu masiro gi lwedo, jochung' 18 go biro yango ka bende nying gi biro bede debe tok tarik 6 dwe mar 6 e kinde ma chenrono biro rumo ayanga Bomas of Kenya. Kaluwore gi chenro mar IEBC, jachung' kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga biro chopo Bomas mondo puodhe Jumapil tarik 5 dwe mar 6. Ma biro timore ndalo achiel kende bang' jatend duond bura mar UDA William Ruto bende chopo e nyim IEBC ngeso tarik 4 dwe mar 6. Kato biro ni mbaka osebed kigoyo e wi chung' mar jatend Wiper Kalonzo Musyoka ka bende obiro chung' kato oyo. Nying Musyoka nitie kind jochung' marito puotho gi duol mar IEBC ka ochano chopo Bomas of Kenya ngeso tarik 4 dwe mar 6. Ma bang' yangore ni koro Wiper ne ochopo dwaro mar obok manyiso sir mar jachung' margi. Jachung' maonge duond bura mora mora masire Peter King'ori ne oyawo pap ne jochung' malaro kom jatend piny Kenya mondo mi oyang kadipo ni ne onyalo bedo jal ma ikwongo puodhi, kata kamano ne oyud ni ok ochopo moko kuom dwaro mar IEBC kendo singo mar dok kendo bang'e mondo ter moko kuom gigo mane dwarore. We thank God to have been the first ones to present our papers to IEBC. The process has been tough and it's not yet over. For us, we feel lucky, much as today there were some few shortcomings in regard to some paperwork that were not complete. And as well, we also need to fill up some bit of signatures and ID copies. But it's doable. For us, we are excited. We have been given a second chance. The chair was very clear that they are here up to 6th. So all we need to do is to rectify what the shortcoming. Justice Juma mar duond bura mar Justice and Freedom ne onyisi mondo bi odog bang' rem chiwo kwan moromo mag joma sire lwedo kaka chike mag IEBC dwaro. I would have expected a communication from IEBC to inform me if the electronic version that they're having are not in tandem with the hard copy that we gave them. I think that is not on our side. You can forgive us on that, but we will provide them to them since they are there. Kama e kaka jolar kom jatend piny Kenya biro chopo e nyim IEBC mondo mi puodhgi. Wuok tich tarik 30 dwe mar 5 ngire George Wajakoya mar duond bura mar Roots kod Walter Mongares mar Umoja Summit biro chopo e nyim IEBC ka Dorothy Kemunto ma ochung' Kien biro chopo e nyim IEBC tarik 31 dwe ni. Tich adek tarik 1 dwe mar 6 biro bedo odiechieng' Gibson Ngaruya ma bende ochung' maonge duond bura mora mora. James Kamau ma bende ochung' Kien biro chopo e nyim IEBC tarik 2 dwe mar 6. Tich abich tarik 3 dwe mar 6 IEBC chano rwako Jeremia Nyaga kod Jen Munyeki duto ma ochung' maonge duond bura mora mora kaachiel kod David Wahiga mar duond bura mar Agano. Maromo jochung' ariyo chano chopo e nyim IEBC ngeso tarik 4 mondo mi opuodhgi. Gin kanyakla kod William Ruto mar UDA kod Kalonzo Musyoka mar Wiper. Jumapil tarik 5 dwe mar 6 ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga biro yawo ne jochung' mamoko pap ko biro chopo Bomas of Kenya kar saa 4 okinyi ka iluwegi e Kurwa Okot mar Third Way Alliance. Wuok tich tarik 6 dwe mar 6 IEBC biro loro chenrono gi jochung' adek koting'o Jimmy Wanjigi mar Safina, Midhiora Kiriara mochung' maonge duond bura mora mora kod Njeru Gadhungu malaro kom jatend piny Kenya kod otiko mar Ford Asili. Bang' tieko chenrono, IEBC biro keto ayanga jochung' mage puodho kendo manyinggi biro bedo e debe kochopo tarik 9 dwe mar 8 mar higani. George Bati, Ramogi TV. Kaka siasa koda campaign medo bedo malieta e pachoka, jochung' mopogore opogore gikone ipuodho kod duola mochung' ne yiero e pachoka IEBC anadhi laro kombe mopogore opogore e yiero maduong' mano mabiro ma ibiro bagi dwe mar 8 higani. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth ewi kaka jochung' ne ochopo ka IEBC mano odiochieng' manyoro. E kaunti ma Kisumu, jotelo ariyo Jonathan Okoth Opande kod nyawadgi Collins Apoyo mochung' kar kendgi opodhi mar dhi laro komod bura manyakach kuma gibiro rakore kod jaod bura masani Aduma Wuor mochung' kod otiko mar ODM. Adwa show ni bursary allocation worthy review
adwa assure uni environment pesa matin mikelo mai vano gi sport ni wadhi nature sports mondo obed gi good sportsmen kech we have the capacity. Wach pie madwa tiyo go e Nyakach ka mondo watiek wach pi ma Nyakach ni. Nyakach ni ema pi tero iga ka iga ka koth ochwe to Nyakach pi tero. E kaunti ma Siaya, jaod bura mar Iyala Oburu Oginga oyudo puoth mar dhi laro kom mar seneta e kaunti no. I have confidence that with this certificate, now the sky is the limit. Agustin Neto Adhola mar UDM bende oseyudo puoth mar dhi laro kom kar od bura mar Arieda. Neto igeno ni dhi kelo piem mapek ne jaod bura masani Otiende Amolo. Wan wang'eyo ni kiber ka japiny dwari to gibiro miyi nikech wantie Azimio. Koro gimoro ni ka nie ngome mar ODM, it is neither here nor there. E laro kom kar chung od bura ma Ugenya, jaod bura David Ochieng mar MDG bende ne ochopo e nyim IEBC kendo opuodhe. Having rallies in Narok, Jacom said clearly that he wants Azimio 6-piece, not ODM 6-piece, not MDG 6-piece, not Jubilee 6-piece. Ng'wech mar laro komb od bura magem bende oridore bang' jatelo mar Communist Party of Kenya, Buka Omolengesa, donjo e ng'wejno. We want also the IBC to put a fair play, and any sections of violence should be dealt with in its prompted form. And we want to encourage each and every person who is doing politics in game, and for that matter, national politics, is to embrace peace and to advance the ideas with the utmost respect of the people. Oko mar gwenge mag Nyanza, duol mochung' ne yiero IEBC osepodho Moses Wetangula e ng'wech mar dok laro kom mar seneta e kaunti ma Bungoma e yiero maduong' mar dwe mar aboro. Seneta Mabaringo Gideon Moi bende dok siro kome bang' ne bolo piny dwaro mar laro kom jatend piny e yiero mabiro dwe mar aboro. Ng'wech pok ochopo giko ne jochung' nimar nyaka gikale puoth mar duolno mar IBC. Jogo manorem yudo tiko mag duond buche bende manyo puoth ka gigeno chopo e yiero kendo laro kombe magigeto. Gikone IBC bro golo listi mag jochung' mopuodhi ne dhi e yiero. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kawadhi mbele en ni ng'welaro kom gavana e kaunti ma Migori sani koro omako mach. Jochung' mopogore opogore medo manyo yore mag jiwo jopiny mondo osirgi lwedo. Duond bura mar ODM, Jubilee kod DAPK nie papa ka jochung' mamoko bende nie papa ka gionge kod duond bura mora. To agenda mag jochung' chalo nade. Ma e nonro mar yiero mar gavana ma Migori higani mar 2022. County namba 44, County ma Migori en achiel kuom counties manie gwenge mag Nyanza. Migori ogoyo tong' kod counties mag Homa Bay, Kisii kod Narok kaachiel gi piny libamba ma Tanzania. Makete kama ber mokalo matimo ohala gi jirendege. Oganda ma e county ma Migori bende timo ikruok mar biro yiero jotelo manyalo kelo dongruok ne county no e sectors mopogore opogore. Gi e thuolo ni, Governor Matio Sani Zakaria Kotobado thuolo mare koro dhi karumo. Migori ni kod kuonde chung' od bura aboro kama oting'o Nyatike, Uriri, Kuria West, Kuria East, Suna West, Rongo kod Awendo. Migori bende en county ma onywando dhoudi mopogore opogore ka Joluo, Jokuria kod Abaluya gin moko ma odak kanyo. Jopiny gi duto ni kod dwaro mage kowuok kuom jolar kom gavana ma Migori. Kaka anja pikipiki agombo ni ndara ilosi, dareche ilosi, weche moko machalo kaka scholarship mag governorship wayudi kaka nyocha obado kete, alafu infrastructure bende odhi mbele kaka nyocha timore. Idwani mondo wabede gi gik manyalo loko ngimawa, manyalo miyo vijana yudo pesa moko kaka kelonwa kambi malosonwa gik moko Migori ka. Migori TTC mondo bed university. Ngima kaka sane oidho ni, giduok nwago kaka ne entiere
chien kanyo. Kom gavana ma Migori oyo jochung' bura mamanyo yudo sirwedo kowuok kuom jopiny. Jochungo ting'o chila yako madhilaro komno gi otiko mar ODM, John Dache Pesa madhilaro komno gi otiko mar DAPK, Dalmas Otieno mar Jubilee, Rebecca Maroa mar UDA kod Robert Okongo madhichung' kar kende. To ang'o momiyo gidwaro telo no mar kaunti ma Migori? Sani wan gi mashin mar rabuon to pok ochako tich. Wadwa ni rabuondwa no olos potato crisp matinde ji chamo mang'eny. Migochwa kanyo ero koro iuse Kenya mangima. Wan gi dhok mang'eny kendo wahero pidho dhok. Ng'eni kaunti ma Migori e kama Jokuria nitie. Jokuria jopith kabisa. To wadwa ni dhoge wagi ichoko gi achoka titing'o gi titero gi Athi River kata Eldoret ni kure miyang'o gie iloge rembgie mikengo gie kaeto ring'o no ichaki hono ne jo Kenya. Wadwa ni mashin makuro no ma Eldoret kata ma Athi River kata Dagoretti no nyaka bed mana Migochwa ga. Wan gi nam, wan gi rech. Ing'eni sani kao rechwa no iketo nwa vehicles madongo dongo man gi refrigerators. Ni to rechwa ni itero Thika. Ni Thika kure ma ang'i ichwere, tikenge, ipile, tikane, to kendicha kiduoge uso ne jo Kenya. Wabiro dwaro ni mashin ma Thika no obede dho nam Muhuru ka. Mondo wagolo rechwa kucha, to waloso te, to wakano maber, to watero ne pinje maoko. Sirikal mwadhi loso en sirikal mang'iyo uchumi mamedo nweng'o kuom ji. Wan gi gima iluongo ni Lower Kuja Irrigation Scheme. Nyaka ne sirikand ni donji ei 2013, gicha nochak 2010. Onge kata 5% ma osemedi nikech sirikal wa ma Migori ma koro wuok sani, national government paro ni en sirikal mar mibadhi. So ok gidwar kete pesa moloyo pesa mane gisekete. King'iyo nitie pesa mar blue economy. But because iparo ni wan wa jo mibadhi, ni waonge gi chenro makare. Blue economy wan gi nam kacha matuta ahinya kiwuok Meru nyaka Sori, nam maber maonge anyuongi. To blue economy oter Mombasa. Matin mobiro Nyanza odhi Kisumu. Nikech waonge chenro to wan gi nying marach, waonge gi good governance, sirikal okwepo gi gigo te. Jo Migori en mana muodo lak gwanyruok gi pado gi chandruok. County ok dhi tama dongo. Gima dhi timo na dhi make sure ni pesa mabire county to gi mwachoko wadhi keto gi into proper use. Mondo wane ni jogo mathagore, nyithindo maonge tije, walos gi kun maginyalo tich. Bang' pedho agenda go, ratil mar siasa oyiengore komane Migori. Jo Migori onego rang jotelo matiyo gi resources mantie, mwandu mantie, to timo projects moko makoro keto counties wagi e national level. Jibiro dwaro gik moko, services gi goods kuomwa, to wabe koro waloko hala kata wakonyre gi joma moko. Kipimo jochung' manie pap, teko gi ni komane. Dalmas Otieno Anyangos strong tekone kata gik mamiyo onyalo bedo gi mbi Migori en oteku mare kaka dhano, kaka jatelo machon, kendo kaka dhano osetiyo, rekod ne ber, kendo hero weche dongruok. Ochilo yako served as a minister, ng'ama ochung' motegno, ng'ama wacha diera, ng'ama timbe ne beyo and all that. E yiero ma higani, rawere kod mine irango ahinya kaka mago ma josiasa miyo singo kaluwore gi kwan ombulu ma gin go. Wan gi gimiluongo ni brain drain. Anyuola puonji magoli oko, to kose goli oko miyudo degree, makata yudo profession, to kori tiyo oko. Nyiso ni kata mbaka moro matin miduogi goyo gi jodalagi, kinyiso gi gik ma ginyalo timo mondo ngima gi olokre, mondo yuto gi omedre, ok iduogi tim gino. Ka wan gi mpango kaka an gi mine groups mang'eny, to gisechako cooperatives, right? Koro adwani ka medo gi pesa, to kae ma gibiro ole, to johala gogo ohala, jopur timo go pur gino, jotije mamoko be loso go tije, to gidok gichulo kanyo. Sirikal mar county madhi telo ne biro register jolupo te.
biro loso cold storage ei Miuru kocha, biro loso cold storage ei Karungu koni, kendo biro loso barabara manie dho nam kanyo. Biro provide fishing community go te madwaro gi cages, kendo gibiro license kuonde mitime tije mantie machalo mining mar gold gini mang'eny Migori. Wanene nyithindo go wakonyogi mwanyisogi that trade, wamigi kaka dege us gold margi, watergi training, wamigi tools monego gitige gold. Mago kwatimo sendi onge, sendi nitie to mpanglio ema samoro nyopoko timore. Dibed ne gavana masani ikore mar wuok e telo Zachary Okoth bado ni kod mbi moro manyalo yiengo ratil ma siasa Migori. Ngire olang sana mapuonjo siasa e mbalariany ma Maseno. Kolonwa matut pek ma bado kele pau siasa e laro kom gavana ma Migori. Wach mar the support base mar Obado dhi miyo ODM tich matek. Kila yako must work very hard. Wang ne ng'i ahinya ji ariyogi, pesa kod dalmas. Kimeseche 24 mokalo, 82 ne kod midhusi mar coronavirus. 69 ne gin jo Kenya, ka 13 ne gin jogo mawuok e pinje maoko. Kaluwore gi lipodno mar migawo mar thieth, kaunti ma Nairobi mane ni kod kwan mamalo mar jogo moyud kod coronavirus kiluwe kod Kiambu, Mombasa, Kakamega, Kilifi kod Uasin Gishu. Lipodno mar migawo mar thieth manyiso ni kwan mar jogo magamo midhusi mar coronavirus osebedo ka medore e thuolo mar jumbe 2 mokalo. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta onyiso luoro mare kendo kojiwo jopiny ni kik juang' chike mag kedo gi coronavirus. Wengi wanaona kama ugonjwa umepotea. Hujapotea, na ni vizuri kama Wakenya tusifikirie ya kwamba ugonjwa umeisha turudi maisha ya kikawaida. It is not. It is still there, and it still poses a great danger to each and every citizen of this republic and of the globe. Kenyatta okwayo Uganda jo Kenya mapoko ka uchanjo mondo dhio ka uchanjogo kama osekawo bende ojiwo mondo dhio ka boosters. Kolero ni mai yo kende ma piny Kenya osebedo ka kedo kod midhusi mar coronavirus. We must therefore together again continue to be careful as we go about our daily callings, and more importantly, I urge Kenyans to get vaccinated or to receive their booster shots so that we may put the pandemic behind us. Magi ne olero e twak mare par jot mar jatend piny e nyasi mar prochiko yalo riwruok mar St. John Ambulance. Nyasi no ne oyuore kod jagoro mongirore migawo mar thieth Susan Mochache mane opuoyo St. John Ambulance kuom chiwo kony chanjo mar coronavirus ne Uganda. Piny owacho kokalo kuom jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta osingo chiwo kony ne St. John e yor omenda maromo milion 150 higa ka higa, ka gichako kod milion 100 higani. Hata katika shughuli za kupeana chanjo, St. John wamekuwa kabisa karibu na Wizara ya Afya, na nina uhakika kwamba pamoja na St. John tutaweza kufikia yale ambayo tunafaa kufanya kuwalinda wananchi wetu. We as a government have committed ourselves today to supporting St. John's Ambulance through the Sports Fund on an annual basis, starting at 100 million shillings. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.